Mutni ne omuoch nyasi maromo mar joma mine e tiegruok e weche ohala, kungo kod hola mano obagi kod bad migepe mopogore mag sirkal mamalo mane kar chung' od bura marangwe. Mae tok kweth rowere moko diro iro malungo wang' e romo makamano. Alia Beach nigi mathoth ewi wachni. Ne en nyasi ma ochan kod migepe mopogore mag piny owacho mar puonjo joma mine e kaunti ma Homa Bay yore mag ohala, yore mag kawo hola kod kungo ka gidongore go e chenro mopogore ma gitimo. Jatend migawo mochung'ne tudruok e pacho ka Eliudo Walo ema ne wendo modhial e kinde nyasi no mane obagi e magawa moro e kar chung' bura mar Angwe. To kata kamano kapok ne Owalo chopo e nyasi no, to Tugni ne oneno bang' ka kweth rowere moko mane opondo e tok chiel chako diro iro malungo wang' kaachiel kod kite kama ne ji obedo ka nyasi no dhi nyime. Gino mano chungo chenro mane dhi nyime kuom kinde machuok. Rowere mano yuoro e kinde romo no ne ochako pedho rowere mano rocho romo makamano, kendo bang'e to ne gimako rawera achiel mana gisembo achiel kachiel nyaka kama ne nyasi no dhi nyime kapok ne gichiwe lwet obila. Ka gi kinde no bende apiko mar mabich mane rowere go kotiyogo bende obila ne omako. Ka jotelo mane oloso ne okwedo mokalo tim makoch no. Kija siasa to gikel goke siasa. Nichu neno ko akelo koko mor bondo. Koko no dogoro monwa mana Turkana. Kawuna dwana nyisi ni elweny mano chako e piny ruoka edi. Samane Ford Kenya obiro no ringa to kuchopo kasipul kabondo. Kanye mano lore ni riep. We have come from all over the county of Homa Bay to educate our women who have suffered for so many years to see the opportunity in this government of Daktari William Samoei Ruto. And that's why I'm sending a warning to those our competitors. They must prepare fully to meet us. The time has not come. We will do politics when the time is right. Kane gikwero josiasa moko magikono osebedo ka tiyo gi rowere yo ma ok owinjore. If you bring violence, then we are going to deal with you properly. And nobody is going to be threatened. We are the ones in government. Government has a very long hand. We are not going to threaten anyone. We welcome everyone when it comes to development. In this group, we don't know the parties where they come from. These are women from Homa Bay. We don't want to know the political parties they come from. What we want is development. Omiyo kaka to biro giru bo mara to magi korchiel ni mondo neg minewa magone kura mano gimowa kemia gido Zakari Okoth bado ko yiri kaka mjumbe tigi tijno mar konyo jopiny, ko yiri kaka MCA bende tim mano, to ko yiri kaka gavana tim mana tiji kamano. Jatend migawo ma tudruok Eliudo Walo to ne okolose wachno mak mana ne okone piny owacho dhi nyime kod chiwo sir ne joma mine mondo gidongre go e gwenge ma giwuoke. The purpose of this meeting of sensitizations is to ensure that all women who are involved in itinerary trade are empowered or sensitized in two perspectives. One, the funding opportunities which are available within the Kenya Kwanza government. And two, how they can access those funds. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ka wuok Homa Bay wadhi nyaka Kuria kuma jotenda